achiel kachiel. Ntiere tipo mara jatend migao John Mbadi ma go district kawuono kano loso ka ntiere county mano ma Homa Bay. Wada winja ne kar kaka to wango kono aka pod chung en ma koso opogore. Baro de Raila Odinga ni ano fuo. Ng'iyo go wang'e neno kaka piny chalo to wacho ni oyo kanande koro wachope machiegni go wadonjo lakini kapok wadonjo kono aoro jo aoro Paranya aoro Wandai Mbadi ni kono mondo gikelwa wach d'ang'o mane kono kapok wachopo kono ji biro kelo weche mopogore to Mbadi bedo duogonu report ni kocha ber nyaka nyowadonjie gimiya pala an Mbadi ni an man go pala ming'ado go mwandu mar Kenya to wang'eyo ni tok 2027 to nitie kama wadhiye. Penjo mantie Kanan isedhi mirange diponi kuongo ne jo Kenya moko chopo Kanan mineno berne mana kaka Raila Odinga iwacho kanyo bende tipo no iwacho ni kocha ber in gi pala mar pogo mwandu mar piny Kenya kama entiere bende wanene jotelo kaka experts mano ka momi jatend piny Kenya William Ruto dipono ni muchopo Kanan motelo ne jo piny koso geno poni tiere mar donjo Kanan mar Raila Odinga ne dwani jochopi. Ng'eyo ni Cleophas jatendwa Raila Odinga chien kacha nochako wuoyo wach dhi Kanan. And Kanan en biblical en muma. And king'iyo sigana mar Kanan ineno ka ne en wuoth marabora nochakore gi Misri okawo higni 40 nyaka mondo jo Israel wuothe thim mondo chopi. So en wuoth marabora. So ka Raila Odinga ne wacho ni wadhi Kanan tasebedo ka penjora to Kanan en ang'o nikech king'iyo Raila Odinga osebedo jatend chama higni mathoth ahinya osebedo ko ochalo gimoriembo siasa ma Kenya ka ndalo mang'eny ahinya kendo e bwo jotend piny mathoth nochako gi Moi nyaka koro nyotieko gi William Ruto presidents ang'wen kata jotend piny ang'wen obedo nyaka prime minister makoro kom modong' ne manyopo kobedo en na kom achiel kendo miluongo ni president to nyopo dokono ni pok ochopo Kanan. Koro na penjora ndo kare Kanan en ang'o an gi pacha na interpret ni Kanan ni en kare bedo e kom mamalo mogik mar piny ni manyopo dodong' nwa mondo wachopie to ka wan chopo kanyo to nitiere ber moko mabende oningo bed oganda wayudo aidha ka wachopo kanyo kata ka wan kanyo. Koro ka en mano to king'iyo kaka sigana mar jo Israel kapok ne gichopo Kanan to noor jomoko mondo dhi ong'i ni to Kanan chal nade mondo duog report mano kisomo muma to Musa bang'e ne ok ochopo neno to noneno Kanan nodhi nosiemne ni Kanan ticha odhi e mountain top mosiemne Kanan to eto ne ok ochopo but jok manooro kucho noduogo report kata ka ginyalo dhi kata ka ok ginyalo dhi bang'e joma nowe chien Joshua gi Caleb nong'uono oganda ni modhi and joma nodhi okuongo or Kanan mbele bende ing'e nying gi joma noduogo report maber. Koro jo kipenja aparo ni kanyo aselero ni gimomiyo nachiwo analogy mar Kanan. But gima nawuoye ka about wi Kanan momiyo wacho ni Mbadi gi nodhi Maenan to gi jowa mamoko modhi oneno gima timore kuro. Ing'eyo Oluoch kidonjo e sirikal ekineno kabindio ma sirikal tiyo go ji kata yore mag dongruok and gima do wacho ni en kadonjo budget makwongo loso en budget ma higani kech nadonjo tend migao ni dwe mar 8 kadhi dwe mar 9 machake tich higa mokalo ayudo ka budget oselosi magima natimo en supplementary budget moro ema loso to budget maduong' en budget manyochakore dwe mar 7 masani korka chako implement. King'iyo budget manadonjo ayudo ting'iyo ka bende pesa manoket ne dongruok mathurwa
biro nyisi kaka sirkal ka un mabor ko kata uonge nyalo tiyo kodu. To kanya donjo ke ng'iyo budget masani ando ken thurwa kende atemo keo budget mondo gwenge mathoth kata ne wicho wilgo bende nigo paro ok en piny oganda wa kende. To king'iyo oganda wa ine kata county moro kaka Migori ino ka higa mangima uket negi budget mar ndara mar million 300 gi wiye 400 million 400 kende. To sani tendo ka koro ne waketo 2.3 billion mar Migori kende mondo los kundernigo. Wagole million 400 to 2.3 billion. Onge pesa ng'ato mwamayoge. Ena ni waketo gimiluongo ni fairness. Wakao pesa to waketo kuro mondo dhie gwenge mathoth. Cleophas, Nyanza mangima king'iyo pinywa mar Onagi counties wang'wen. Onge hospital mane nyocha iluongo ni level 6 referral hospital. Moi Eldoret mantie level 6. Oganda wawuok Homabay nyaka Suba kanigi tuoche machalo kansa chuni ni nyaka dhi mana Eldoret, Moi Eldoret. To waduto wachulo usuru. To kane okel kwayo e treasury mondo ogine mondo mi minister mar finance ma koro sani abedeni mondo ogoye sei nikech minister mar finance nyaka puodhi mondo hospital mar Jaramogi Oginga Odinga obed level 6. Gino ne minister otamore nyaka nyadonjo. Ayudo ka cabinet memorandum no okwamo kanyo. Professor Nyong'o gochona ni ngentie gimoro mwasebedo kwadhiro kanyo to tamowa ndalo gite. Uluoga kaka ni Jadabal koro to igolo koni mana golo mara moja. By signing mondo Jaramogi Oginga Odinga obed level 6 omiyo pesa manyo county kete iga ka iga nyo county keto million 500. Sani koro sirkal mamalo tero billion 3. Kisumu mar yambo hospital mar Jaramogi Oginga Odinga teaching and referral hospital. Pesa mar county million 500 koro ginyatero osiptende mamoko e Kisumu. Koro sani tich Jaramogi ni lwet sirkal mamalo. Duale nyodhi kanyo mong'iyo cancer center manyocha Professor Nyong'o chako bero county government moyudo ni odwaro million 500 manyose wasewuoyo kode mosendiko na barua mondo agol pesa na mondo watie cancer center. Wadwaro ni jowa kani tuo mar cancer sani ng'eny kabisa piny Kenya ka. Kuro jowa ok onego dhi Eldoret magionge kata wede maginyalo dakie ka girito jotuochegi. Kisumu at least kiaso bang' ne yude jakanyakwar moro kata ang' ne yude jakajulu moro mawatni kata mokendo gwasi mone dakanyo. Omiyo adwa na wachni katieko ng'e nang' biye weche mag dongruok mag Nyanza. Ne bedo na kanyo no omiyo Jaramogi Oginga Odinga koro level 6. Makoro gimodong' no en improving go keto pesa mondo ketie facilities moromo gi level 6. Already waseketo billion 3 kaka sirkal mamalo mondo koro riemb weche ma Jaramogi Oginga Odinga obed maber moloyo kaka nyo en lwet county government. To dobed ni yo machal nade waziri ni gima kamae ikete koki kendo nego beni tiyo to ka